Odhiambo makawuono jatend piny William Ruto bedo koda twak makende kod jokenya Kanyiero mabende ong'iyo Kanyiero kata owacho ni ochopo kindego eko mabende koro nyaka los twak manyien ng'iyo kaka piny Kenya dhi dongore. Mano Kanyiero tok giko mar leknoero mar Vision 2030 ng'iyani tok Vision 2030 mabende owacho ni osetemo to okotemo ahinya. Wuodhnoero mar dongruok chalo nade to bende wadogwago tarubin chien kaluwore koda twak mare mondo wang'iyane to lek mar Vision 2030 nindi ne chalo nade, remo bedo kanye, to sama wuoth biro chako kako wacho tarik 12 dwe mar 8 mano higa ni endie, gin ang'o gene mowinjo bed ni piny Kenya timo mondo gichope dongruok noero kata lek noero mar keto Kenya mana kaka owacho ni en wuoth noero mondo Kenya obed koda uchumi noero machal kod pinje mabende osedongore. Mabende dwaro konyowa e twaka Odhiambo masani wantiere koda jalonye wechego ko mag telo mano Kanyiero Farida Odhiambo imore. Ero kamana inya matudi kodwa Odhiambo makawuono. Iwinjo twak mar jatend piny. Mokwongo en gima nirito ang'eni sama nowacho ni jatend piny dhi loso gi jo Kenya. Iparo no dhi lose wiang'o. Mai weche mi iparo no dhi lose. Narita ahinya. Kendo naparo ni mowacho ni to nokaparo no dhi wuoye. Naparo no dhi wuoyo no oloko wabunge ministers cabinet odhi lando no kaka wadwa dhi endelea considering wadrango siasa 2027 but gimo wacho ni kian aneno ne en gima ber ochako wayo maber. To sani nikech ng'iye ni higa manyien ji dhi e yiero, jomoko aneno ka wacho ni odeko gi twak ni to kata koko odeko en gima osebedo ka owacho kinde duto te, kinde mabende otwak ing'eni ne giloso mise margi kaka jo Kenya Kwanza, mise margi en Kanyiero wechego eko mag bottom up kata beta. Mabende thoth gik ma iwacho ni olose kawuono dibed ni mulore e mise magisebedo godo nyaka ne gidonje sirkal. Pogruok ni kanye? Nyalo bedo ni mulore but pogruok en tieni telo en mane. To kaka Kenya wan waketo mpango mane mondo wanene gik mwawacho gi dwa timgi. Gik mwawacho gi wawacho ni wagero udi, wawacho ni wadwa ni wabed jok momew, wawacho ni wadwa ni wabed ni wan gi ngima maber. Kwa dhi hospital tichiedhowa. But waketo mikakati mane, chenro mane ma waseketo. Temo miyo koro waneno governance. Ka waketo kar telo. Watimo nadi mondo wachop kanyo. Wasebet maber ni wadwa chopo. But watimang'o. Aparo kanye kama wasebedo kaka jo Kenya ok warom kuro. Poko waketo pango maber mondo wabed ni gik mwadwaro go wanyalo yudo. Mabende chako gi sirkal. Gik ma Vision 2030 achiel kuom gik ma Vision 2030 ng'iyo Kanyiero gin wechego eko mag thieth. Thieth maber, thieth makare, thieth ma odewo ofuko mabende chopo ne ng'ata ng'ata. To sani sama wuoye ni to nurses gi nyamrerwa Kenya mangima ni e ng'anyo. Mano koro e tabu maduong'. Nikech kineno Kenya noyudo loch 1963. Wasebedo higni 63 nyaka ne wayud loch. To pod iwinjo nitie gwenge moko ma nyathi tho nikech dak odhi e osiptal. Mama ok nyal dhi konyre e seche midwaro. Typhoid pod negowa, cholera negowa, malaria negowa te. Therefore kineno gik mwadwa ni wayudgo pok wayudogi. But ang'o ma dwa tim mondo wayudgi? Gima wanyalo timo mokwongo waket ni jok madwaro bedo jotelo wagi gidwa telo nwa mondo gitim ang'o. Wan kaka jo Kenya nyaka wapenjre penjono. To mar ariyo nyaka wang'e ni to gitelo nwa gidhi timo ang'o. Momiyo ka awinjo ka president owacho ni National Development Charter mano nyalo bedo gima ber nikech ka jo Kenya te oket karachiel mondo gipenjre to this National Development Charter wadwaro ang'o. An kaka Farida dwaro ang'o, in kaka idwaro ang'o, joka dwaro ang'o. To en gima konyowa wate mondo wadhi mbele mondo wayud ni koro wan gi pogruok mwawacho ni ka wanenre maybe 50 years from now wanyalo wacho ne nyewe ne wayudo loch. Yes.
To be en gima nyien adier nikech ka kiwacho ni weche mag twak idwaro mondo nywak pach jopiny, Nadco nowacho mano ero, kinde mag BBI ne nitiere tok mopogore opogore ma bende oselosi mondo ng'iyane to Kenya dwa chore mbele machalo nade. Pogruok mar twak manyien midwaro ni mondo waloseni en mane? Pogruok kian kanene waselose gik mwadwa ni watim gite. Gima biro kelo pogruok en to gik mwawachogi wadwaro gima chal nade. Temo miyo koro biro chunowa mondo wadog wapenjire i gwenge ma wantie. Wan kaka jogweng' makama, ang'o ma dwar notimnwa? Wawacho ni we have 67% youth unemployment, nyithindwa mok yud tich. Dwa kony gino nade? Nikech wawacho Vision 2030 nowacho ni by 2030 oripo bed ni wan ge development 10% annual growth rate, but one at 4.6%. Higni go duto te. Higni duto te. Kori paro ndwa timango. Oripo bed ni wabet piny wapenj ndwa timango. In my view gima dwa tim mokwongo. Wa focus on industrialization. Dwa ket kembe nadi. Dwa mi ukulima odhi mbele machal nadi pur. To kwa seneno magi gik maditerwa industrialization, manufacturing, ma wan gi kuonde factories mwanyalo lose gikwa kendwa. Kwa seneno gigi wanyalo timo. Aito wapenjore wadwa dhi loso woche. Skill mane mwadwaro mondo walos go woche? Meaning education. Nyaka wabende education and relevant gi gik mwadwa timo mondo achieve the Vision 2030, mondo achieve this national development agenda. Mondo wabed koro Kenya ok wani mid level economy, wani first class economy. Nyaka wanene education mwamiyogi bende olingana kod kama wadhi. To wakwase neno mano infrastructure. Ang'o mwatimo mondo konywa gik mwatimogi odhi mbele. Maka wacho ni koro an kaka japur adwa mana puro tiang ni kapure atere kanye. Be an gi yo madatere go factory. Be factory to katere dhi loso skar ba mad. Such things. Didhi yudo gimoro, yuto, chudo. Nikech all these things watimo mondo ibed gi ngima maber. Ngima maber en ang'o? Ngima maber en nyathina dhi school, somo maber, school maber, anyalo chulo school fees. Ngima maber en anyalo nindi ot maber. Kawi abara anyalo dhi hospital anyiewo yath, mane ngima maber. Therefore at the end of the day nyaka wapenjire gik mwatimo gite bende dimiwa ngima maber. And it goes back to jotendwa mwadwa yiero. Mor kabisa 2027 wadwa dhi yiero jotelo. Wadwa dhi yiero gigi gitimnwa ang'o? Be wasebet piny e ward level, county level, kapok wachopo kati presidential level. MCA madwa yiero odhi timo nang'o? Mondo apenjra to gimodhi timoni dhi miyo ayud dak maber. Mondo bed ni kobiro tanyalo penje. Ne wawacho ni dhi timo kama, ang'o momiyo pok itimo? Mano e gima wan kaka the electorate nyaka watim. Ma wamin koro jotendwa, our leaders, ging'eyo ni mae gima wadwa ni utimnwa. Mane gima paro no ripotimre. Okay, ing'eni paro bende kaka piny nitiere gi siasa mantiere Kenya gi campaigns mantiere Kenya kae sani. Ji wacho ni ji tiekore gi campaign. Nikech ng'ato bobiro kanyero otwang'o leso kata oloso leso, ogudu, t-shirt, siling 500 moro kodhi ahinya ta 1,000. Teno wacho ni mane kaka otiekre kodu. Koro weche mag dongruok mabobiro bang'e wacho en kanyo onge. Mano e tabu ma wan go. Nikech ikawo 500 inyiewo mogo idhi tedo kuon ichamo. To 500 ni idhi chame for 5 years. 500 ni ichamo hospital moripo bed ni dhiye ka in ng'at mamama. Kin ng'at mama in gi nyathi moripo bed ni hospital. 500 ni ichamo school. 500 ni ichamo yo japur kipura lodhi tope yo ongo kaka ichope siro. 500 ni ichamo maendeleo te moripikeli nikech 500. Therefore dware ni wan wadhi wapenjire nto MCA madwa 500 ni mubunge makoro biro twang'o na lesoni omiya nikech ang'o? Nikech onge gik nono. Ngano wekisomo los 48 mag power. Wacho ni there is nothing for free lunch. Onge ng'ama migi moro nono. Nyaka wang'e chul. Therefore seche michamo ga siling 500 ni ng'ega ni chamo hospital.
ichamo school fees ma nyathini moripo dhigono, ichamo yo. Therefore nyaka watam gi na an ok adwa chamo ma. Gima dwaro en ni adwa yo maber. Adwaro ni yudhe gi oyud tich. Vijande ma wan gogi. In kidhi kucha, iwacho ni dhi yawo kambi mane kama wantie ni. Mondo nyithindo gi oyud tich. Nikech ka giyudo tich, there is a ripple effect to the economy. Tingeni bokonya seyo gi ahinya nikech iwacho ni dhier bende nitiere. Aonge siling 500 ni. Tikelo nago. Onge gima timo, anabira chung kanyero samora achiel seche moko 2-3 timia siling 500 ma bende onge kuma nadhi yude. Koro mondo otiek weche giki mag dhier ma bende miyo wapango lai. Pichni moko bende waseneno tipo ka pap mar skul dhano pong ipogo gi pesa. Mainso dang ibet kanyero chakre gokinyi nyaka godhiambo onge tich moro amora mitimo, irito siling 500 ni. Koro nyaka wadoga ni chien. Paro na mana king'iyo weche ma iwacho ni loso lek no Roma Vision 2030, leke kinde mabiro tok ma bende idwaro ni. Ere kaka watieko dhier e kindwa? Dhier kian kaneno watieko dhier kwatimo gik adek. Mokuongo wapenjire dhier ni nomaka kanye. Kanye won mano chakre koda. Nikech nyaka wa trace back. Wang'en ne achopo kanade. Ma wanyalo chano lain okinyi nyaka odhiambo kwarito siling 500. To wacho ni dhier ni noyudowa nikech ne kwaketo mikakati maber. Manyiso wan kany mama ni nyalo dhi e puodho, onyalo uso tonge no, onyalo uso alodhe no, onyalo timo kam. Mama man go puodho manyalo dhiye to nyalo golo alodh to uso. Ok nyal dhi chano lain 500. Therefore kwase timo. En gi gimo timo, en gi dich moro. Mar ariyo, wapenjire to mondo dhier ni orum. Nikech ing'e nwayudo independence iglain ikawa chien. Nyaka wachok piny wawach ni dhier ni weya this season ji 5-10 gi emokao. Lakini kadhi mbele wadwa timo kama. Temo miya wacho na winjo maber ka winjo ko wacho national development agenda. Ma we are all owning it. Mo wacho ni from today dhier ni dhi rumo gi kama. To kamae kaka wadhi timo, mae ndiye kaka wadwa dhi pango mwatim, makwa tieko to dhier orumo. Therefore nyaka wabed very conscious ni dhier wani nyaka watieki. Lakini kwa wachano oyae, au miwa 500 wadhigo. To nyithindwa be watere school. Ingen chon no wacho education is the equalizer. To school ni bende wamiyo gi quality education. Minyalo wacho gone after some time, dhier koro dhi rumo. To ka onge gimwatimo mondo watiek dhier ni, kendo waboro po ka 2050 ma president wacho 2050 we should be in a first world country. Wabo po ka pod ipogo wa mana leso, pod wa pango mana lain, wa amana gi 500. Koro we have to be deliberate. Mondo wawach ni nitie gima nyaka lokre. To nyalo lokre mana from telo. Wayiero jotelo motegno, mong'eyo gima gidhi timi office, ma wan bende wanyalo hold gi accountable. Mwanyalo penje ni wacho ni dhi loso yo, mheshimiwa. To dakane ka yo ni oselos. Ni wacho ni dhi miyo watich. Yudhe idhi yao kambi mondo walos mchele. Ahero kano wan gu mchele, rice irrigation farming. Kambe gina dikuru. Mwanyalo wacho ni mchendo ni kwa gole, tuwarege kanyo, tuwause, to kota rice husk modong'go. Wayudo gimu watiyo. What are we doing? Can we hold our leaders accountable? Mondo gitim gik bilago. Wanyalo wacho ni mbunge, kani donjo ni wacho ni hospital ni wan go. To onge gi jochieth. Wacho ni nyamirero wag nasesa ni yo. To ni wacho ni nkidonjo to wan gi jochieth. Be wanyalo dhi bua penje to jochieth gi sanen kanye. Mano koro e governors nikech gima koro sani gite. Yes, nikech koro governors nyaka wa hold the accountable. To nyaka wa create a vision. What are our aspirations? Wan kaka jopiny wadwaro ang'o? Temo miyo ka winjo National Development Charter. That is our aspirations as a country. What are we vying for? What are we hoping for? To be wanyalo hold jogi accountable. Nini wacho ni timo ma to pokitime nango. Kitime karango. Yes. Farida gi sani ng'ato seyo nyawadgi. Kuom ranyisi kaka koro nurses gi nyamrerwa ni ng'anyo. Giwacho ni poko chulgi, poko kete tim winjruok mane gibedo godo. Sani weche mag thieth ni e lwet counties.
kidhi penjo to county ni to en nang'o ang'o miyo lakteche usik ka ng'anyo, clinical officers, nurses usik ng'anyo. Giwacho ni sirikal deko miyowa pesa, koro wan lwetwa otwe, onge gima wanyalo timo ka sirikal mamalo okobolonwa pesa. Sirikal mamalo koni bende kichope akia ni uchumi rach, akia ni pesa pok odonjo, akia nang'o. Koro iyudo ka ng'amidwa chimo tir mondo ipenje to ang'o matimore, ng'ato dhiro ne nyawadgi, to mano wadwa ni mondo waket leaders accountable. Wachako gi kanye? Ing'en mano timore nikech ang'o? Timre nikech there is lack of ownership. Kata kane wadhi devolution ni, bene wapenjre to devolution ni wadware mondo tim nwang'o. There was no vision, there was no focus. Ne wadwa no tim nwang'o. And therefore gigi, did we own them? Ne en gima ne litna kabisa nyaka timre. Mawacho ni, why were we devolving healthcare? Nikech wadwaro ng'at ma nyaka piny kucha the grassroots oyudo healthcare. To kamane mane wadwaro maradieri. Nyaka wapenjre to nyamirerwa masechego dhi limo mama igweng' mondo miye yath. Odhi nade? Nyaki chule nikech oweyo family ne odhi limo mama. Odhi nade? Okotim tij nono. Yes. Ano dhi nadi to en onge chiemo. Ano dhi nadi to onge kata transport. Ano dhi nadi. Magi te timore nikech gigi wandika. And that is why Vision 2030 poko bedo achieved. Lack of ownership. Gigi nwandika for formality. Mondo bedo maber. The world bende ndiko. Globally we come up, nations come up kod magidwa nothing. So Kenya is one of the nations. Koro wandika mondo Kenya bo kik webe. But oken gim wandiko mwabet ni piny. Bo wach ne nyewe gima ndiko. No matut. Adwaro no timre. You really yearn as a leader to see that it is done. Mago gik moko watim. Wan watima for information. Documents make it a cabinet. They watch on good documents for reference. Good documents for just saying. But if we own them, we can go back. Nikech ki watch on nas niti kapoko chuli. Counties even John Pokochol kata for 4 months, for 5 months. My is a father with a family. And then you think of school. Ochulo ot. Onyo chiemo. He expect do be subtalo chiedi every day. Kogolo pesa ku. Pashe be ni mabor nikech en gi gik momako wiye pok ochulo rent, pok ochiemo. Ang'o makelo mibadhi? En nikech onge kaka ichiemo. And you cannot go home pile ne diwacho minodi ni nokochula. Koro anono de yudie kama de yudie pesa hole chama ikelwa ti. No, with the time you don't anyalo timango nitie gloves moko madwa mi backdoor mondo itigo. Therefore you don't those things bende kelo mibadhi. And therefore that is why kwa watch on governance. What systems mwaketo mondo wang'en gigi dhi timre maber. Ng'ani ema timo kama to ng'ani katimo kama nyaka wanen wa take care of ng'ani maber mondo deliver quality service. Yes. Mano ni kare. Yo machielo mabende ka watwa kodi chien kachacha iwacho ni mar jiwo telo makare kendo neno ni piny Kenya osudo mbele. Iluonge ni guided democracy. Gino mabende ogai mar ODM bende ndalo moko no temo lieko to ji no dhawne kabisa ni ere kaka idwaro ni mondo democracy ni omed thiri piny. Iwacho ni nitiere kaka pinje mamoko osedongore kaluwore gi mano. Guided democracy en gima ber. Nikech kineno ng'enywa an kanene ng'enywa wakia kata gima wadwarogo. Emomi ineno no wanyalo dhi to seche moko kata waheshimiwa kwa wayiero gi wabunge ka wayiero jotendwa kata motendo mana kambe wa mawantie ok wayier gi kwa neno no wadwan gi timango nikech wabende wakia gimoripo gitin. To jatelo en ng'at ma muhimu sana. Omako ngimani yore madaki imagine. Nikech sani idwa wacho ni ionge osuptal. Lakini be separo no bet ni ionge osuptal madidhieno. En nikech jatelo mani kia ni yier jatelo mani. Ni kia ni dwa yiero jatelo motimango. Emomiyo ana wachon guided democracy ber. Nikech waketo to ng'ata madwa bedo jatelo apply. To apply kawan kaka jo Kenya wase wacho ni wadwa jatelo machal kama to dhi timo 1, 2, 3, 4, 5. To mondo tim gi kabich gi
nyaka obed ng'at man kama mibadhi ne chal nadi mamago duto te katiba lero maber wacho ni mondo ibed jatend piny mokwongo mondo ibed abeda jatelo pacho kendi jatelo miyiero jatelo e public office nitiere gik moketi wach mibadhi moro amora kik bed nomiene 1 2 3 4 5 mago duto te donge oseketi but jotendwa ng'eny gi waneno ka gin jok machal nade ang'o momiyo ji ok timre emomiyo aneno ni wanyalo dhi guided democracy to waketo jogi timo interviews mana kaka kibiro dwaro tich Ramogi iketi gi jomoko tipie magiwach ni Jael inemi qualify for this position meaning no wanyalo hold you accountable for your photo kok isebedo qualified for president wayudo kata ji adek to wacho ni koro ji adek gi wago gi kogno wayie kodgi ni jogi ginyalo terowa kama wadwa dhi aeto wanyiso jopiny ni koro yiergi uru ji adek mwamiyougi rather than waweya ni jopiny te yiero kata jok makian odwaro ang'o to dhi kanye nyaka wabed no wanyiso gin kae ma wadhiye to ji adek gi ema nyalo terowa kama wadhiye koro yieruru among the three koro e kuom jo Kenya gite ng'ama guide jo Kenya ng'ama tayo jo Kenya ewi kuom ranyisi kaka iwacho kuom ranyisi ni koro awach ni jok mowuok piny ni dwa chung kaka jatend piny gisani ginyalo bedo ni gin ji 7 mondo koro dhi mopuodhgi jomage ma koro timo puothgi mondo koro gita jo Kenya giwach ni waweyo gi ji 3 gi koro yieruru e kindgi mano kore momiyo dware no tim civic education. That is the importance of civic education mondo the electorate obed aware ni choices madwa make ni yiero madhi timoni odhi affect nadi to kodhi affect yore 1 2 3 kama ng'ano be madater kuru and Kenya can come up with a commission even like National Public Service Commission mankech that is a public office mondo giyier to ng'a madbed kanyo to tim tich makare to gibedo jok mathara magi put Kenya first. We need people who are patriotic and loyal to the nation and people who own the vision to giwinjo ka letregi nikech sani up to date winjo Kenya podi wayuak kolera negoa kelnwa uru kony ang'o negoa kelnwa uru kony but at the same time wawachon our young generation waoro gi Dubai waoro gi Afghanistan waoro gi everywhere negidhi Russia. To gin jok ma are very educated. Kenya has the best education system. Gin jok mopuonjre ma gin gi gima gitim Kenya as a country. Therefore mane momiyo we need jok ma own Kenya to gin ready to see Kenya move to the next level. And that is the role of the leaders and that is why governance need to be the core principle kod kaka wayiero gik watema dhi timre. Yes. Gisari bende ang'eni official campaigns poko chako to wenge ji duto te ng'iyo yiero ma 2027 aneno ka alliances ichako losore aneno ka weche manyien jomoko wacho ni ritwa uru wadhi loso riwruok marwa wadhi yiero chama marwa wadhi chiwo jachung' marwa magi ng'eni kigen to japiny mana kaka iwacho yiero kata wach mogik dong' ir japiny japiny owinjo bed ni chakre gi sani osechako puodhogi kendo ng'e ni ng'ama ber to ng'ani to ober nang'o to ng'ani endie to orach nang'o mane gimi wacho wech mar civic education mowinjo bed ni chako sani mano e gima wacho mondo japiny obed no seng'eyo makata ka jogi obiro to ng'eyo na ng'ane ema dhi gon kura nikech mae berne to mae gima dware no timna japiny nyaka bed gima dwaro no the leader otimne ok ni the leader ema biro wacho nwana abro timo ni kama japiny to dwaro ang'o nyaka obed nikech dogi penjen to ibiro gang'o manifesto ni en ang'o ichung' ne ang'o japiny in fact if it were me wanyalo change that system mondo bed ni mbunge kobiro to wan jo constituency emu wanyise ni mbunge wadwa ni tim 1 2 3 waonge yo nyithiwa onge school fees nyithiwa onge tich hospital chandowa to wan go agricultural production that we are doing to waonge go market mawane ma dictate ni mbunge na mae gima dwani dhi tim ok ni mbunge mabiro nyisowa therefore kotimo gima wan mwadwaro to we can hold him accountable
nikech wane mane wang'eyo kama ne woche diyo, therefore wane mwang'eyo kaka woche no dwar wake maber mondo konywa. I want us to turn it around. Instead of mbunge biro to mnyisa manifesto na nadwa timo ni ang'o, ane manyis mbunge nadwa ni tim na 1 2 3 4 5 things. To therefore ane mabro hold accountable. To ko yendo tim tatere mbele, to ko tamre ayudo ng'at moro. Donge gitenya ka wangi yie ka oket ni koro japinye ma koro nyiso gi gima gidwaro, wadwaro mondo timno kama. En tije yot, koro biro kanye to acha niya mane modwaro sawa tema uru mondo ne. And that is why the constitution has allowed no wanyalo gologi ka gidhi kuro bok gitimo kaka ne wadwaro. To one, the power belongs to the people. Process tangna ji adi mabende japiny osegolo e od bura. Whether otiyo kata ok oti, thothne mabende ok ti. Golo gi tek nikech kwanza japiny oko ji amini. Oko believe ni ene moketo ga ng'ano tiyo ni. Japiny paro ga ni mheshimiwa ene moripo serve mheshimiwa. Kar mondo mheshimiwa emo serve japiny. Dhano miyo gole tek. Lakini chieng' ma japiny no accept ni power en mare, ene men kod power mar gole kata keti. Gologi will be very easy. Because it's a matter of collecting signatures. Then they watch on we are passing a vote of no confidence. Ngani no watch on no team artillery a day. Any year 3 pokotimo kata chiel. Kata nene mokwa nene. Gikwa pod kethreka. Nyithindo wa pod ok dhi school. Mine pod tho ka dhi konyore. Therefore japiny nyaka believe and what it takes to hold these people accountable. Mondo conversation olokre ni mheshimiwa ema wachonwa to wan ema uripo wawachni. Nikech at the end of the day, it is democracy, development for the people, by the people. Therefore, it is the people to decide what they want, how they want it, when they want it. So the leader is to direct. No wanyalo dhi kama. To mindi e kaka wayude is to give us a route. But the vision, the overall goal, japinye moripo bedo. Emomiyo kano wach National Development Charter will be a people conversation. At the end of the day, and the people to decide what they want. Twak mar jopiny. Twak mar jopiny. Wacho gima gidwaro. National development ni. Un jopiny, udwaro nang'o motimnu. Udwano time nade. Aeto ko waseyie ni mae gima wadwaro. To mbunge tije en neno negi wacho ni gidwa ma do ayude nade mane gimo ripotimno to ko change gima wadwaro mane motimono. Aya sana bede inyisa ni sana rumo higa chiel wango kwade bende ni higa chiel wawacho cha ni higa chiel mondo koro chak loke mawatwage ing'eno kwadhi wache tarik 12 okwa bibet piny to wacha ni magi gik madwaro to gigo chako tiyo gi kanyo pod dhi kawo thuolo malach. Dibed ni iparo ni sirkal nitiere koda tekono ero mar dhi nyime gi gik magidwaro gi to yiero bende biro. Sirkal nyalo lokore, weche nyalo lokore, yiero ka yiero gik moko lokore. En twak mabende e higni moko mabiro wabochako biro ni wachaka ne gini kendo. Sirkal kata ka lokore to ka en gima jopiny madwaro to sirkal tema lokore to jopiny ting'en pod wadong' adong'a. Emomiyo ripo ben jopiny gima gidwaro makata kwa golo sirkandni to waketo manyien to pod gima jopiny dwaro cha ema giendelea ka gitimo. Koro it should not affect nyaka gidhire nyaka giko. Erokamano ahinya Farida, miwa wachni mogik ka waloro. Wachna mogik en ni japiny nigi power mohingo kako ng'eyo. Japiny kane ding'e the amount of power ma en go, the amount of teko ma en go, dino chung kendo dino tiyo gi teko neno mondo nen en gi dongruok makare, en gi gik machande te makare, to jotelo te moyiero mondo tine onyalo penjo gi nang'o momiyo okuti maber, ang'o madutim mondo watim mbele. But again jopiny nigi responsibility mar siro jotelo
mondo tagi yo makare. Erokamana ahinya mano Kanyero Farid Odhiambo jalonyo wechego eko mag telo mabende watwa godo Odhiambo makawuono mano kaluwore kod twak noero mar jatend piny mar chiwo lek manyien ne dongruok noero mano mar piny Kenya. Twak noero mabende wacho ni biro chakre bang'e mano dwe manyien tarik 12 mondo ng'i ane to be Kenya niendi dhi dongore machopo e kiwango mag pinjego eko mabende wawach nang'o ni gin pinje momewo. Ang'eni en twak noero mabende pod biro dhi nyime king'iyane to ere kaka onyalore gin ang'o gini mowinjo bed ni jopiny timo jotelo bende timo. Erokamano ahinya mar bedo kodwa e twakni mano mar mine wach bedo godhiambo kata otieno maber. Iluonga ni Jailieta jaloko mar osebedo Liz Otieno.